nyalo kata mieno wachilo kaka jo Kenya kwa dhi kata mne pinje moko ma ok nyalo rednwa chike kin mamoko akinene wang machal nade. Aparo ni wach mar corruption en wach mosebedo ka chando piny ma Kenya. Chakre chon obed sirikand Moi, wadonjo sirikand Mwai Kibaki, mar Uhuru Kenyatta to kata sirikal ma wan godo sani. Mano gima nyaka wakuong wayiere. Corruption has been a problem to us. Aparo ni en culture wa kaka jo Kenya, from ng'ama chiwo bribe gi ng'ama kawo bribe. Mano gima timre kinde ka kinde. But ka waketo mano tenge, airports wa ma Kenya gin ga under management mar Kenya Airports Authority. En migawo ma sirikal monego bed ni ng'iyo. Kopogore gi Kenya Airports Authority gitiyo machiegni gi the security agencies, obed ni en tim mar DCI, obed ni en tim mar police. In fact, airport no kidhi e airport ni nyaka gi police station ne. Gin gi jo matiyo gi jo National Intelligence Security Agencies, gin jo DCI. So aparo ni gima notimre no points to security lapses e airport system wa. To par ni Jomo Kenyatta International Airport is the largest airport in Eastern and Central Africa ka. Ene muduonge mogik itiyo kode kabisa. So aparo ni kuma uchope ni oningo wabed gi multi-sectoral agency. Mondo mi uluong joma migawo mopogore opogore, gibeda ne piny ginane kaka ginyalo riko kendo ginyalo keto security mar airport no obed motegno. Because gima mano tango en ni Kenya kaponi gigi endelea tinyalo wach ni Kenya is a transit point ma miyo drugs kalo. To ng'eni from Kenya ka JKA wan gi direct flights madhi kaka pinje mek London, wan gi direct flights madhi kaka pinje mek America. Ting'eni mondo mi pinyu oyud direct flights go bedo ga ni en lweny matek kabisa. So magi makoendelea koko bed address tinyalo kata yudo ni direct flights go bedo revoked. So aparo ni kuma gini ochopeni onego bed ni that agencies ma deal gi drug enforcement kata security enforcement onego donji. To kiwacho e weche siasa, it could be linked to someone. Aparo ni kae kuma koro officers meko kich kwach onego bed ni timo nonro matut, gitim investigation, ging'ia neni kapo ni nitie jok mobedo mention, bende debed adier ni gin complicit e gima notimre no. So kaparo ni kanyo gima onego bed ni timo en investigations, itimo no investigations tilero nwa ni ng'ama nokalo kama no bedo linked gi ng'ama kama. Bende debed adier nikech ng'eni accusations to jiwacho ga kinde ka kinde. Tinyalo yudo ni nitie mar adier to nitie muk mar adier. Ng'ama nyalo kelo adier mondo mi wang'e kapo ni gimoro aina no notimre adier. En mano officers meko kich kwach mondo gitim no investigation nonro kaito ginyiso. Akina ugni inene machal nade nikech obwaburu kaki waluge gi dholuoko.